kod ODPP wantiere kod judiciary kata bad migao mar doho muwinjo bed ni nitiero ng'ala manyime kedo kod mibadhi e pacho kae. Kata kamano penjo eni bende migepe makamagi kata duol makamagi e pacho kae gi sani ahinya nyate higni 3 ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo godo e telo, bende gichung' kar kendgi gino milonganyo kod dhongere ni bende gintiere kod independence moromo e kedo kod mibadhi ma onge ng'ata ma donjore e tijgi ma ka gitimo kama to seche moko inyalo segi ni utimo kama nang'o. Okay. Kamano nitie chik to nitie adiera. Chik wacho nade? Adiera to ni mane? Chik wacho ni the commissions gi abo ka wachiel EACC. Commissions ni onengo tiki en maonge ng'ama miye directions ni tim kamae. But historically waseneno ni especially EACC kain jatend EACC ma idwa kedo gi mibadhi matek, especially kidwa mako josiasa. To there's a way ma josiasa especially bunge tiyoga giseloko the Ethics and Anti-Corruption Commissions Act mang'eny didek mondo gigol kidwa mako kata jasiasa igoli through bunge. Ne waneno nitie jatend EACC PLO Lumumba nochako kedo gi josiasa mo mako josiasa to jogi odhi od bura ni koro wan wadwa loko chike to amendments wakelo od bura ni. Among the amendments, we will have a new commissions at the EACC. Kamano ekaka PLO Lumumba no work. Wachako bedo gi Mumo Matemu. Mumo Matemu be no gine majo siasa iluonga ni the big fish. Koro ko chopo kar big fish kae be ilawi matek. Koro gima onge go e Kenya kaka osiepo wacho kae and that political goodwill. But chike to an go chik maler. Katiba no miyo wa chike maler. Chon department mar EACC gi DPP, Director mar Public Prosecutions. Ginegin departments within the Attorney General's office. Maginegin serikal. Koro katiba manyen oketogi a fully fledged commissions with funding and everything. Koro gima onge go en mana political goodwill. Toka political goodwill onge, gini dokne mana president en owuon. Ene monyalo create that political goodwill to protect commissions gi mondo giti. Onyalo create yo machalo nade. To sani bende higni 3 mosebede telo bosetemo mar mondo mi olose. Gima onyalo timo kikoket gimoro niluongo ni sacred cows. Nikech no chako nitie kaka mano donje telo, nitie mibadhi mano mieno jatend migao mar pur longe ni Mithika Linturi. Ma impeachment motion no kel nyaka e bunge. Koro ker winjore ni wachore ni kere mano miyo ni bunge no ko impeach ng'ani. To ng'ani mibadhi no semiene pesa no lal. Jo Kenya no lose pesa wach fertilizer. To nyaka sani ker bange ker no gole tich. Ker no kojisowa gimomiyo no gole tich. To kose gole tich onenge dhi kanye. Onenge terie court ni timo kamae. Mar ariyo no gol deputy president Wamunyoro. No gole kaka deputy president. Rigathi Gachagua. Yeah. Among mistakes ma Gachagua notimo en bedo involved in wach mibadhi. Ma wach procurements mag nets mar gine Ministry of Health. Ka gino nitie, gino no the successful ma Gachagua bedo impeach na kasani. To gini okonengo rum gi wach impeachment ni se bedo impeached koro tiji oseruma kamano. No, pesa no lal. Koro kaka keru nengo itim nade. The EACC gina ni ngani notimo kama EACC do your job. Nikech kero oknyal direct EACC kako nengo giti. To EACC ni emo fail Kenyans. Ka EACC ni gine mang'eny gi approach ker ni en kamae. Nikech ang'eyo gise approach Ruto. But for political convenience Ruto oknyal kedo gi mibadhi. Kamano. To temo mano mar kedo kod mibadhi